ntie jo miluongo ni negotiators to ntie jo miluongo ni observers. Negotiators ema omi the right to negotiate for their countries gima dwarren mondo otimre. Koro ka jibiro in this setup ni onego giform the African position. Gima timrega mokwongo en country ka country nigi gik ma opogre ma gi push for. Nikech context ma Kenya opogre gi context mar Uganda, opogre gi context mar South Africa opogre. To effects mag climate change ma face these different African countries be opogre. Koro ka gibiro together to ntie position magin go magiwachon as African countries, one ema produce the least emissions. To kawa produce the least emissions, gik makama gima wadwan mondo timre, to nkech gik moko kaka loss and damage matimre with respect to floods and droughts. Gik moko kaka mitigation onego timre nadi in these different countries. Koro iyudo ka deeply king'iyo the different relations ma African countries nigo kod the global north. Ing'iyo ka presidents mopogre align themselves to those different countries nikech interests mopogre ma gin go. For example, ka Kenya obedo allied to the US in the NATO obedo one of the NATO allies. Mano nigi influence mane kobiro koka decisions mabedo made kochopo kar climate change ineno. Koro global politics be affect ga politics matimre within the country. Talking yo maber ka debed na one gi leaders ma are very concerned about communities. Kabe gin very concerned about communities. Debed na sani wawacho ni my the list of people ma also face loss and damage communities gi. My the list of people ma wadwa ni mondo timango obed omi kamagidakie. My the list of people ma also face ma mwandugi ose ketreton kechwach climate change. Koro ere kaka onego watim. The list of people ni emo onego guide jok ma onego chul for loss and damages magi inka because of climate change. To kidhi malo kucha, idhi wacho no communities wa, for example, Siaya County osekalo imae gma. Kirinyaga County osekalo imae gma. Ki extrapolate mano to the national level, mano pesa adi madwarre. To budget ma Kenya nyalo romo ok rom. To kok rom, pesa adi madwarre mondo oketa for these communities. Magwe gik mikelo COP29 tiwacho kaka wang'iyo Kenya wa demand for this amount of money. To nkech daki demand for a blanket amount of money kapo king'iyo situation ma country ni. Nyakingi situation ma country ni kaito ekiwach kawa project from Sani to 2030 wa expect na higa makamae wa face drought. Koro one need pesa makama to cater for those communities. Higa makamae wa face a lot of rainfall. Wadwaro pesa makama to cater for seedlings so that wabed the climate resilient seedlings. To kingio kama noto kingio kata keep push for that agenda. Ipushe kod passion to ntie jo mi represent. Toka gima ipush nino jok ma onego o chiu pesa no okdua chiwo. Ika stand niti wachonia okasign document nyaka utimango umia pesa makama. To nkech communities wa ema tagre, communities wa ema henyre. To koro kingio mano to nyisi wabende there is some genuineness maonge. To nkech ere kaka country ni kadwa hold accountable to in okidwa bedo held accountable over pesa ma osewuok. Our worry about seedlings sanito wawacho. Kabiro mitigation ntie seedlings ntie seedlings monego nyiew. Toka seedling en 10 shilling tidwa use hata 100 shilling. Okidwa konyo community mano ini business. Ineno to ere kaka dwa konyo communities wanyaka wabed genuine. Erokamana enya kendilere yo makare. Erika Omolo abiro iri kendo adani mondo mi duokwa e penjo ma ponono oganda mathoth bedo gi paro ni e wigi. Kop ka romo maga
pinje mangima ka biro kumoro achiel mondo mi gilos ane lokruok mar kor lwasi. Oganda bedo ka winjo mana weche mag omenda